Ing'eto nitawacho ni odhi maber kabisa nikech king'iyo tije manoket ni CDF timo kata king'iyo gima wajumbe osebedo ka timo gi CDF gin functions ma still can be achieved moko nego bed ni wakao pesa moro wakao ni wachako wamiyo wajumbe. Yes, wanyaduogo wach ni CDF osekonyo gi basari, CDF osekonyo gi harambe matimre kor gweng'gi, nitie siptende moko ma iyudo ka to ema wacho ni wadoge chik wang'iyane ni to the role of an MP en mane. Ok onego bed ni wa create other roles nikech kane wakao katibani ne wan gi two levels of government and devolution ka. National government gi county government. Kukao fund moro ka kendo chako keto diere ka ni koro luonge ni national government CDF. You are creating another level of governance. To level mu create ni it is not controlled. Again, seche ma wacho ni weche somo ok dhi maber. Tiwacho ni odonge mjumbe nitie dhi many basari. King'iyo with the new funding model kata kaka fees oseidho kata mag maralian. Iyudo ka nyathi okadho penj adier, school fees midware go en 1,000 gimoro to mano ng'at motimo penj mokadho ma is qualified for government sponsorship. To CDF ni odwa chiwo pesa di constituency ka constituency gi nyathi ka nyathi. Okawo 5,000 okete lwet nyathino. Pes gi teka wachoko kowene gi national government koket gi in Ministry of Education to make sure ni education is now subsidized and it's free for everyone. Ki qualified. Ok onego bed ni kendo pesa gi wachako wamiye ng'ato ni fund manager ni kendo kore ni kaka pesa ni dhi tigo ni kendo kore kwa kawe 5,000 wachako. Okwani pesa ni okunyal ka utere skunde directly as a government because you have the mechanisms mag monitor ni pesa gi utigo in a prudent manner kata oti kod gi malum. Mibadhi moro be wuok kani ng'eny ji koro dwa chung MPs nikech macha ema nigi funds. Ng'ato ok dwa chung senator nikech ong'e ni kacha en oversight kende onge pesa moro office ma onge pesa. Ang'e kata mana women reps moko 2022 noloko kombe gi bedo MP. Nikech kecho ni CDF ng'e ngaf tin to ngaf in kanyo kin Siaya County in gi constituencies madhi 6-7 to pesa mimi ngaf ni tin moloyo nikech wang'iyo ni functions mage mag women ni godo. It is just hapa ni waseketo kombe moko dini kaka mjumbe wuoyo Masaracho ni in fact kata MCAs onego bed ni keto imi Ward Development Fund moroka. Let us not commercialize kombe mantiegi. Let us stick to the roles manochiw gi katiba ni in kaka mjumbe functions ni en mar legislation, functions ni en mar oversight. Iyudo ka nitie ng'ato noyiere ogone kura, he's been an MP for 2 terms, to onge gimose role kata legislation achiel, kata policy document achiel, mose tere parliament no ma ji odibe, kata duonde no ema pod ji pok owinjo nyaka nene reports wuoge wacho ni ng'atni higni 5 osewuoyo dichiel kende e parliament. To purpose manokele go gini dhiere ga seche moko mos kuom ng'adi. Iyudo ka wantie kod migawo moro iluongo ni mzalendo.co.ke magolo ga gik miluongo ni ratings kaka Hansard capture kaka ji oloso bills under names mag jodbura mopogore opogore. Kuma chielo bende ging'iyo ni to gin constituencies magi ma osetiyo maber gi CDF to gin magi mosetiyo marach gi CDF. Kotiyo marach jodbura koro walore ni an aonge kanyo, kotiyo maber mjumbe dwa associate gi berne. En gima tek ng'eyo kore ahinya nikech wasekawo osewe ni koro mjumbe tije en tiyo gi CDF maka ng'ato donjo to ikuongo ing'iyo ni ng'agi ni makete e office mar CDF mar constituency. Hapa ni
let us stick to the rules. And ne waketo chik ni ne ogone kura. Seche mane wagone kura ne wasomo kata dodo koni jomoko wacho ni gin ng'ato moro ema nosomo negi koro gin gikadhe akadha. Wadok wasome kata penji timo nega revision. Oging'iye neni MP ni nayiero tich mane moyiene timo. Ok nyal bedo ni seche miloso chik to onge, seche migo kura ne finance bill no onge chieng'no kia odhi kune, to seche midware no tim oversight to iduogo wacho ni tinde onge opposition wan ne wadonje serikal o kata tija ok en timo mano ni en adich gi CDF ni ong'ade mondo ji wayud ni koro ng'ato nya chung' kok ng'i ni pesa moro nitie kama na inya